En geno mara Nyakaramogi ni bedo gogi kod irama jaber machiegni weche manyien mag migago mwaikoni mawuok e chuny boma ma Nairobi kaachiel gi kor gwenge mokwongo mago ma wamiyo pek. Obila mag okwach kich matimo nonro ewi thoe mag jok ma ringregi nokwany kware omed ndalo 7 mag medo dino ne achije 3 mitudo gi nekgo. Consultations were underway on which is the suitable place for that university. We have not undertaken any public participation on the same. Moko kuom oganda kod jotelo mawuok e kaunti ma Nyamira okwero dwa jatend piny William Ruto mar gero mbalariany ma Nyamira yo Kiabo Nyoru. Mine ariyo ochwal e doho ma Malindi bang' chiwo nyathi moro manyako ne keny e gweng' ma Kanagoni Magarini e kaunti ma Kilifi. Machiegni weche manyien mag migago nyinga Milton Ochieng. Mine moko ariyo ochwal e doho ma Malindi bang' chiwo nyathi moro manyako ne keny e gwenge ma Kanagoni Magarini e kaunti ma Kilifi. Bang' chopo e nyim jang'ad bura Migosi Namiaka Nkuruma, minego nokwedo weche manodonjnegigo kendo nowegi kod pesa ching maromo 80,000 kata rambun mar 150 kuom ng'ato ka ng'ato. Kaluwore kod obok manoketi e nyim doho, minegi kaachiel kod jowadgi mamoko mane ok ochopo e nyim doho ne oketo kenge mag tero nyathi ma jahigni 13 e keny. Komanda mar obila e kaunti ma Kilifi Fatma Hadi osiemo jonyuol matimo timbe makamagi kendo medo ni obila biro mako jogo mokalo chikno. Jatend migao manyien ma cheno ma tije sirikal Justin Muturi oyango ni ochano tiyo e neno ni tije sirikal otayo yo man gi bidhruok kendo maonge mibadhi. Muturi oyango ni mondo mi bidhruok obedi e apise mag sirikal nyaka koro jiw kendo puonj apisas mag sirikal. Nomedo ni biro tim nonro mar ochumi e neno ni jopiny oyudo kony e yo mowinjore. Jotelogo bende noyango ni nonro ibiro tim e apise mag sirikal kama oyango ni ok en mar siemo apisas mag sirikal to en mar kelo ber e tije mag sirikal. If we do not do something about our wage bill, now starting at around 1.1 trillion. From morning until now, we are working for public servants in terms of our tax collection. Only the taxes are to be collected from 3 p.m. mpaka kufunga kazi. That is what will go to the rest of Kenya. So, and this is a huge issue. It's not just an economic issue. It is a moral issue. Just to assure you, let us soldier on as public servants. Our business is to serve the public to the best of our abilities, knowledge, and whatever information that may come our way. Moko kuom jodak ma Nyamira gi jotelo koro kwedo okang' ma jatend piny William Ruto nokawo ma lando ni mbalariany ma Nyamira ibiro gere gwenge ma Kiabo Nyoru. Maeri timore ndalo achiel kende tok jatend piny lando e mbalarianyno ibiro ger Kiabo Nyoru e North Mogirango e kinde limbe mare ma ndalo 3 e gwenge mag Gusii, gino manonyayo paro mopogore e kind jood bura. Ka giloso kowuok e gwenge mopogore e kaunti ma Nyamira, jodago wacho ni lendo makamano ma jatend piny notimo nikech nitiere jogo mane sunde. Gilieko ni jood bura ma North Mogirango Joas Nyamoko ma ja UDA dhiro mondo ger mbalarianyno Kiabo Nyoru, kama gilieko ni e hik omenda 2015-2016 noket thenge milion 100 mondo mbalariany ma Eldoret oger bade kanyono. We have not undertaken any public participation on the same. And Mr. President, you must have been misguided by somebody. President mwenyewe alisema ati walikutana na mchumbe wa North Mogirango huku Kilgoris, wakasema mambo ya university. Na President mwenyewe alisema ati Nyamoko amekuja tena kumtangaza ama kumsema ati alitopoa siri. Na watu wa Nyamira wanauliza,
watu wawili wataweza sema university, wataweza decide university itakuwa Kiabonyoru. Semba tumekubali kutoka mahali tulisema seneta wakikubali wakianza shule hivi tunatoka tuwachie Samba watengeneze university ndio ikae hapa Nyamira karibu na sisi. Tulipoanza safari ya president, hiyo commission haikuwa imetembelea hata sehemu zile universities zinaenda, haijatengeneza recommendation na decision yao. Na mtu yeyote anayedai kuwa uamuzi umefanywa juu ya university na yeyote ambaye sio commission, hiyo si halali, hiyo ni kinyume cha sheria na hiyo haitafaulu. And I dare say I will mobilize Nyamira people to occupy that place should any decision be taken to put anything associated with the university there. Od thieth ma Mandera County Referral logo okang' maduong' bang' yaw ayanga kar thiedho lak manyasani mabiro konyo tieko midhiero mag lak e alworano. Kar thieth lak noero ochan mar konyo jotuo makono eka gitiyo gi lony manyasani kamoting'o x-ray kod chenro mamoko mag thieth. Kar thiethno ochan mar bedo kod jolony 10 makonyo jotuo tuoche mopogore opogore mag lak. Gavana ma Mandera Mohamed Adan Khalif e nyasi mar yaw ayanga kar thiethno oyango ni kauntino biro medo keto maino e kuonde thieth ma alworano. Tuko na zaidi ya 650 ya kusaidia supplies na mahospitali, ambulance services. Hiyo ni kumaanisha karibu na bilioni 2 out of the 11 billion inaenda kwa department ya health. Na hapo ndio mahali tuko na madaktari wengi, tuko na specialist. Mtu akigonjeka sana inatolewa kwa hizo madispensaries ama mahospitali ya town inaletwa hapa. Lakini wakati mtu wako sawa sawa anapelekwa wapi? Mahali ingine. Tuko na services ya aina yote. Tuko na specialist hapa. We want to challenge the hospital management across. We will going to put in place the relevant committees and the management team in every referral and county sub-county hospitals. We need a proper managed health facilities that can meet the demands of Mandera County residents. Jopure County ma Migori ojiw mondo pidh bele seche makoro nitiere lokruok mar kor lwasi nikech bele en kodhi matimo maber kata e kinde makoth tin. George Juma leronwa mathoth. Lokruok mar kor lwasi simiro ka koro thiro chendego mag pur e pacho kae. Moko kuom kothe mane timo maber e gwenge moko sani koro ok tim maber nikech koth mathoth kata oro ma itudo kod lokruok mar kor lwasi. Mayos mionweng'o mag jopur mathoth osedok piny e counties mathoth kaka county ma Migori. Piny owacho ka otenore, korego moko mago mag piny owacho sani temo kete tim chendego mag pur ma bende nyalo miyo jopur nweng'o maber e kindeni mantie lokruok mag kor lwasi. Ere kaka wanyatimo agriculture mamiyogi ohala kaka mamiyogi ohala? Puonjruok ma kawuono ne wayudo en mar regenerative agriculture, kaka wanyalo rito puothewa ma wayud yuto maber. Achiel kuom gigi en kaka wanyalo loso yath ma wakuoyo ne e alot ka watiyo mana gi kitungu mar tedo, kitungu saumu, tangawizi gi sabun gapilo mondo mi walose pesticide. E kaunti ma Migori, pur mar bel en achiel kuom mago ma ijiwo kod piny owacho, rowego moko mago mag piny owacho nikech bel en kodhi manyalo timo maber kata ka koth tin. E bwo chenrono ma ong'ere kaka Global Labour Program mane ochaki higa mar 2013 e kaunti ma Migori, moko kuom jopur e kaunti ma Migori to ahinya gwengego ma yudo koth matin kaka Sub-County ma Nyatike osudo jol e pur mar bel. Kane program biro ne warwake nikech nyaka nodonji, program osemiyowa choro weche mag chiemo kendo sani koro wan gi chiemo e udi, wasebedo gi chiemo kendo wasebedo kod pesa kwasepuro bel bendwa ni wanyalo use wayudo chiemo. Wa empower mine man gi ng'ol gi mine ma ok nigi ng'ol e yorego mag pur mar bel.
wayudo ni mine obedo hindered gi cultures magwa ma ok ginyal puro ber. Tamogi nok gipur nikech luwore gi warango nyaka ni to seche ma gin e dwe ok dwar mondo gidhi e puodho nikech iwacho ni bedo ni gidhi e dwe wang'o cham. Ayudo kama ni onge gima dwe gi bel kaka giromo kamoro achiel. Jopur ma oting'o jende, mine kod jogo moda kod ng'ol maromo 100 igeto e bwo chenro mar pur mar bel e kaunti ma Migori. Program mar pur mar bel ni en o target ng'ano endo man gi interest e pur mar bel. Onyalo bedo en kaka an machung'ne. Grube bende odil godo ka grup moro chokore kaka jogo mong'ol. Ka opogore kod pur mar bel, jopur bende ipuonjo kaka ginyalo puro ka gitiyo kod mbolea molos nyadala kaachiel kod kata yath manego kute cham magiloso giwegi. Puonjo kaka wanyalo loso compost manyiwa. Ber manyiwa ni omedo ndhadho e puodho kendo ok orum piyo. To berne ni tuoche ma mbolea mar chemical chakelo ma athiedho kaka kayongo ogole puodho. Kaeto fertility bedo malong e puodho moloyo mbolea moro ma wanyiewo e nyaduka cha. Mar nyaluo ma waloso ni inyisowa ni en obudhe puodho ndalo mang'eny to onge side effect. Piny owacho rowego mok mago mag piny owacho wacho ni ka opogore kod pidho bel ma ichamo, jopur bende koro nyalo pidho bel mathoth magiuso nikech chiro nitiere. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Umedo neno weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV. Nyako Ramogi asingone ni pod wan gi mathoth mwaikonu wakawuoyo mokwongo kik idhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#. Weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Yo, wanacheki moshi wanashtuka. Kobo Master Mwaki na show bado mzuka. Guda ndani ya Hot 96 toka saa 1 usiku. Master Lighter ukisikia na kohoa na roroa stress za mchana kwa radio usiku minatoa msikie fiti alafu mlale poa. Tupatane baadaye. Hype grade Joe Alai. Hot 96. Nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 festa, la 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 festa Kisumu jala. Karibu karibu, karibu karibu Mama Africa. Say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festa, food and texture. Welcome to Festa, craft and sculpture, African banana, coconut and samba, can get on the reggae, dancehall kamakosa, dancehall Afro jam rock. La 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 Festa, la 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 Festa. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com.
the official travel partner for Festac Africa Festival. Machiegni jotelo mag oganda Jo-Masai kotelnegi kod gavana Ole Lenku okwayo oganda Jo-Masai mondo rit kitgi kod timbegi e lopegi moyangi kane oloso e gweng' ma Osupuko, Transmara West Sub-County e kinde nyasi mar sidho yawuoyi matindo mowuok e nyasi mar Emechet. Lenku nolero ber mar kit Jo-Masai ma bende ong'ere kaka Maa, koyango ni Maa sani koro ken kit oganda Jo-Masai kende to Jo-Kenya duto mangimagi Afrika. Linus Kaikai, ma en director mar weche manyien e kambi maduong' mar Royal Media Services, ma bende nochopo e nyasino, nopako yawuoyi matindo e nyasino ero ka koro oseikgi e kinde manyime. Taarifu wewe ya kwamba tuko na Olderkesi adjudication section, tuko na pande ya Luita karibu section 5 ambayo karibu ikamilike, na najua bwana Nyondoro na bwana Njenga wanajua hizo, na kuna zingine nyingi ambayo sahizi adjudication sections inaendelea, na nataka tu kukuambia usichoke. Ukiniona pale kwa ofisi mkiwa na PS wako, ni hawa wananchi ndio wananisumbua, wananiambia hata sisi kama Wakenya wengine ni vizuri tupate hati miliki hati miliki ambayo kila mtu anajifunia kuwa akipata shamba yake anajua ni kweli kabisa sasa ile shamba imekuwa ni shamba yake. Kwa hivyo wazee muweke hizi titles, hii hati miliki, na tafadhali tusikue sasa kuna yale mabroka wako tayari kuleta mtu ya kununua. Hiyo haitasaidia, kwa sababu kizoea kukula pesa ya shamba, utauza eka 5, eka 10 mpaka umalize, na hii shamba haijatosha ya kutumiwa na familia na ya kuuza. Kwa hivyo ni musihi na nimwambie muondokee maneno ya mabroka na kuuza shamba yenu. Sirikal olando ni gisechako chwalo barupe manyien mag siro som jopuonjre mbalariany kaluwore kod chik mane jatend piny William Ruto ochiwo. Ma timore sama jopuonjre mag mbalariany madhi nyime kod somgi kaachiel kod jood bura to kwedo kit chudo manyien no mar omenda e mbalariany ka giwacho nokelo chochni mathoth madwaro ler malong'o kapok oti kode. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo waler. Piny owacho ogolo barupe manyien mag kit chudo ne siro somb jopuonjre mag mbalariany tok ywak wuok e wi chenro no mar sir. I wish to confirm that we have implemented your directive that all universities release the new fee structure letters stipulating only the household contribution towards the total cost of the degree programs. Over 125,000 students have so far applied, and out of these 100,080 specific letters have been issued to the students as of this afternoon. Paro ma opogore bende imedo chwal koa kuom jopuonjre kaachiel kod jood bura ma oramo ni kit chudo manyien mar mbalariany no ok gidwar. The young people are shocked that you have refused to drop the new funding model of college and university education, which is forcing them to drop out of college. This obsession he has that he has now to collapse the old funding model for our universities and bring a new model. And now he has created a whole total confusion. Our children are getting depressed because they don't even know whether they are going to report to school tomorrow. What is this whole obsession of new things? Jopuonjre ywak ni sirikal okaso korgi kit chudo manyien ka jonyuol kod jopuonjre madonjo e mbalariany to pok ong'eyo ler mar kit chudo ni. Moso jonyuol ok ong'eyo gini. Neno ka jonyuol nyaka sani ok giwinj new funding model ni en ang'o. Gidhi report Monday tarik 19 but nyaka sani gikia ni ang'a gidhi chulo. The exact school fee moningo wachul en mane ing'eyo. Koro wadwaro mana ler e gini nikech kaparowa to waparo ni it is a way ma jogi dwa kwalo godo pesa.
nikech dak uketnwa godo e lera, ung'iswa ni gini tiyo kama to kama e kaka wadhi time. Jopuonjregi bende umedo kwayo sirikal mondo ohore kendo chiwnegi ler mowinjore magiwacho ni dipo ka okonyogi e kinde timo andika margi e chenro ni. Wan dwaro system mayot tiyogo, kech majority of the people, ji mang'eny ok ni gikia ni gini dhi mbele. Ging'eyo ni gini dhi mbele, to kakitiyo gi system ni, gikia ng'ato kia ni gigi apply now, ng'ato kia ni gigi apply now, apply nade. Awa kwani sirikal koyie jodwa manie bura, an awuoyo gi mbunge ne Otiende Amollo, ye ukonywa nikech jowa onge konyruok sani. Une munyalo dhi od bura kacha tuchungi nikech wabunge nigi nguvu mang'eny momigi jopiny molo japiny himself. Inen ok wanya biro offices, ji te ok nyal thura uyo madala mondo bi offices Nairobi ka mondo dhi occupy mondo ji tete. No, it cannot happen. Wan kokuketonwa gini e lera to wan kaka Gen Z wabro mana dok e ndara nikech why not? You are trying to paralyze our education. So this is our future. You know, you're playing with our future. To ok wabi mano. Bende gimedo soko chenro mag sirikal magiwacho ni leny gi oko to iyo wichore kendo onge ber moro amora. To Kenya ka wang'e magik moko mit mane kalatas. Sami ndiko gi misomo nigi e media koro kaka sani gimit ndi kendo gineno madonjo. Pesa ni dhi kol kanyo. Ywak gibiro kata bed ni jopuonjre manyien madonjo e mbalariany to goro oland mondo okaw barupegi manyien kochakore wuok tich juma manyien. Penjo en ni bende barupegi dhi duoko penjo e wi weche ma jopuonjre gi jonyuol ni godo. E kinde ma jopuonjre ma pacho kae mayande otimo penj medo timo ikruok mondo giriwre kod mbalariany kendo jonyuolgi medo manyo omenda koni gi koni mondo kony nyithigi odog e sikul. Jopuonjre mane mbalariany koro kwayo sirikal ni mondo tem matek kendo ket ler malong'o e wach kit chudo manyien madhi mbele sani mondo kony giwinjo ni gino en ang'o. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Mana kamano gi report mar Cynthia Onyango no ema chope giko mar weche manyien mag Migago. Aneno kan gi ote achiel ka. Migago neno maler kendo moro mar atari ka wan Genesis Clinic Babadogo gi Dr. Umagi Mr. Lo mano jo dundo mtu kubwa size ndogo. Nyakwara Mogi waikore mar kelo ni weche manyien adimba kendo koromo saa achiel mar otieno e chenro mar ang'ich welo gi saa 3 e chenro mar oimore. Koromo saa 8 mar odiechieng' aduogo gi kweth mara gi chenro mar pautuke. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed gi odiechieng' mokwe.